Manokalo cha. Koro wadong' ka dhowa omoko ni to koro waholo to wamedo ushuru to ngima be bedo bet matek. Ok donji be ok winjre nikech koro ok inyal ng'eyo ni ang'o ma gitimo. Nitie gik moko ma an aparo ni samoro ok giwachnwa, ok giwuok out e ayanga. Ok giwachnwa ayanga ni ang'o madhi mbele. Nikech ok inyal go koko ni gowi ni kacha nikech kaber to onego bed ni giduoko nengo piny, gik moko piny mondo gichak rango yo ma budget ma gibiro godo obed budget ma ginyalo manage. Koro iwacho ni budget ma iketo wanyalo choko ushuru manyalo finance budget no. Koro kik wahol kendo. Koro kisewe holo then idhi chako rango kaka koro wanyalo chako chudo nade. Koro gik mane giholo gi nikech iyudo kata ka ndara nolosi to kaka expressway cha kiti kode tichule. Koro tiende ni ndara ni bende nitie kaka onego bed ni okelo pesa kien. To koni imedo ni nengo gik moko nikech nohol mondo olos ndara ni. To ndara ni bok iti kode nono, ichule. Timedo ng'adi nikech iyudo ka jok ma iwacho ni middle class ma bedo targeted gin ema gitiyo gi ndara no. To en ema moyudo cha be imedo ng'adi kimedo gimoro amora tineno ka gibedo target. Koro ok oyot ahinya. To be kiduogo piny kata jok miluongo ni hustlers nitiere meto moro ma giwacho ni turnover tax. Tax no iyudo ka ndalo moro cha nowach ni itime ne jok ma ohala ni ka en 500,000 aluf 1,000,000 kochopo 1,000,000 nyaka aluf 50,000,000 ne itime e atamalo mar 1. To mano be iyudo ka koro giwacho ni gidwa ni mondo oduoge piny mondo gichake kar 500,000 ka to nyaka 15,000. Koro nyaka 15,000,000. Koro kirango tineno ka ng'ama yudo ng'ama timo ohala ma e higa gimoloso en 500,000. Kirango mano kata kiduoke ni go kwan, iduoke ni obed e dwe achiel. Mano pesa matin. En pesa matin ma ok orom kata 50,000 e 50,000 e gine e dwe. To mano iyudo kaka koro mano ema pod idwaga ni mondo igogo igo tax to tax ni mano en e wi e nengo mar ohala wuon ok en ni kata en profit en capital gimiketo mitimo go ohala. Aparo ni ji hinyore to ok bi bedo maber nikech kosekethore ahinya tibedo ka koro ji biro chako donje weche mag mahundu ma ok ber joma tiyo biro manyo kuonde mag ma ginyalo yudo kaka gikwalo to joma oko koni mok ti be kwalo joma oa e tich koro ok bi bedo maber. To bende jogo ma jomoko ok bi wacho adieri ni mwandu adi ma kambi nitiere godo.